kamilare gi wach odwano lar gi go koko gi goji liel gine ma giwuotho gi jomoso pala e beti jotelo ko king'iyo gi kato bi manien gi PhD en ma PhD molos River Road to en koth fuo maganyuola jotelo mariek ma ji bong'e ni ng'ane to riega onge sami yude ni embo choko ji ni dhigo ng'ane koko nikech ji piemore gi wach kata gi ber kata gi tim to joma piemore gi bete gi runge gin joma fuo moko nego tele piny luo. Okay. Aneno ka ng'ata kwayo ne joma tindo mondo we kelo kokeliete. Adwa ni mondo kiko kwa joma tindo. Okwa jotelo machoko gi magony gi mamigi mwandu manyisgi gima gidhi tim. Onge joma tindo manyalo wuok mochokore grup kata ji 7 ni gin gidhi liel ma kama gidhi kelo koko gidhi beto ji onge. Joma tindo onge ng'ama dhi wuok dala gi ni dhi timo timbego ka ok jatelo more mochoko gi moluongo gi monyiso gi gima gidhi gitim mogonyo gi. To koko mar jong'anyo adwa ni mondo anyisi awinjo ng'ato wacho ni polis onego we go jong'anyo. Kama wabede ni waduto waneno TV, waduto waneno gik matimore. Pok aneno chieng' moro achiel monyiswa kata TV jong'anyo man gi kwe mawuotho mos to kata wero wer moro kata gine ma polis akucho to dhi okeyo. Gimwana en ni kochak nyiswa tinyiswa ka jong'anyo sechielo yo gi kidi omoko mach lao ng'ato oidho gach ng'ato monego ting' ji 10 gi idho magiromo ji 100 e gari no gi kethe mage mwaneno ga. Koro ng'ama wuon gari ma ji oidho 1000 ketho ni embe nyaka polis protecte. Mano ok ng'anyo man gi kwe molandi. Mombasa endo bedo gi ng'anyo mamuol. Mana goye tik. To mwawuoye ka emiwachonwa ni polis ketho gi magi tok muol. Okay. Kamoro notimo ng'ato no kalendo ka notimore tago tik. Joma seneno kobedo ng'anyo mamuol gin jopuonj, gin doctors, gibedo gi ng'anyo mamuol makata ka gima koko maginyago maduong' mogik en ga firimbi. Mabe firimbi no to oken ginene ok omuol ahinya but en tolerable. To joma yudo ka gin gi loro Thika Road gi kidi koro ka lori biro to chung to giidho makoro lori dwa kata yiech ting'eni lori no be insurance ma gin go onge manya konyo ka gimoro timogi moro nyalo kata lwar mainyre. Omiyo jong'anyo gi mochok gi gine ma gikelo koko to ka nitie ng'anyo maber molos gi joma nigi grievance ma gidwaro gin gi dwach gi ma gidwaro sirikal otim thothne bedo ng'anyo mabeyo to mokel mag loko loch gi gitikelo gi mondo koko bede. Okay. Omiyo wang'e neno ka gin chien. Okay. Wach moro wuok ka manyaka wawuoye. Wach mar Konyango Rabala. Adwa ni mondo wach no ganda luo kamoro amora miwinja chakre Muuru Bei nyaka Imbo Usenge ni gweng' ka gweng' oganda koganda anyuola kanyuola nigi nying gi. Aseneno WhatsApp group mar Jokadem, aseneno mar Jokanyamkago, aseneno mar Josakwa, kendo aseneno mar Jalego, aseneno mar Jokano, kendo aseneno mar Jougenya. Mar Konyango Rabala tang'o marachgo. Giwe luor gima giluoro onge. Odo wili ni luoro to en ng'ata achiel mapok noyier kata mana jaduong' gweng', kata mana MC pok noyiera. To ji oluora ma ji choko na bura so chikotieno. Nyo chok bura geno wa chaka so chikotieno ni ane ma dhi ketho yiero mar ng'ama gidwa no yier Kasipul. Kasipul jo Kasipul odhi oyier margi. Wach mar choko do widi bura e uru. Be okabidhi kata kuro giwe chandore. Nitiere tho moro manokoni mistaken identity. Yes. Busia. Yeah. An be okadagi. Mistaken identity timore kudhi kamok gweng'u. Kudhi kama gweng'u identity uji ong'eyo ni mato Victor emobire liel. Emomiyo kik ng'ato choku ni tero kumoro ni un gad magang'o. Omeyo wach mar Monas Makasipul no to kadwa kata wuoyi gima nyaka condemn en gima chotimore Karabok. Ni jasiasa moro oting'o uniform odhi pogo nyithi sikul. Machielo oro guns ogoji kanyo molony nyaka mane nyithi sikul oserwako gi jopuonj. Emomiyo kone Kasipul ni nyathi thuol en thuol aheure weche manono. Ka nitie ng'ama ncha beto ji, ncha muko umji. Tikonu